Jatend Wiper Patriotic Party Kalonzo Musyoka otemo gido oganda ma Nyanza mondo osire e lek mar telo ne Kenya e yiero mabiro. Kalonzo mane loso kod moko kuom oganda ma Nyanza mane olime e log tich mare e duond bura mar Wiper Party e boma ma Nairobi kaendi okoni en kod paro maber mar tayo Kenya mana kaka Raila Odinga ne geto. Kalonzo bende otiyo kod thuolono e seyo jatend piny Kenya William Ruto mokoni ketho ODM. Kalonzo okoni obiro chako limbe Nyanza nyaka imbo mar Kenya mar tego Wiper Kaluo. Kalonzo Musyoka en e jatelo mane Raila oweyonwa mondo wakawe odhi thurwa mondo wawinj ni to dwache maduong' manodwaro ne joluo en ang'o to paro mane agenda mane moketo ne joluo e mesa. Huko kama sisi wa Kisii tumeamua tuko nyuma ya kiongozi wetu kutoka saa hii hadi mwisho. To thuolo mwabedo kae walisin kendo wawinjo lek ma jatelo Kalonzo nitiere go, wayudo ni lek no o resonate well gi lek ma baba ne nitiere go. Tuko tayari kusupport ndugu yetu Kalonzo Musyoka. And we hope this time we are going to have the sixth president, Mr. Sasa Wajaluo, Wajaluo ndugu zangu, nyinyi mmesoma sana, sio ni wakati wa kukomboa nchi. Kama nyinyi mlipenda baba, hamna budi bila kujitokeza, kila mmoja wenu aokoe Kenya hii. Sasa Ruto ameharibu ODM. Ni kweli si kweli? Amegawanya mara mbili. Bas wadhi e yueyo moro machuok udog bang' dakika matin aneno ote mar Ramogi TV Ombija ma Bernard Anyuomi wuod Awenda winji maber erokamano ahinya. An Otieno Small kawuok Yadh Ngima Migori County Ramogi TV ler. Wach mar zoning ni to ok ber ahinya kaluwore gi chik. Ng'ato ka ng'ato oyiene chung' kamoro amora gi party moro amora. Kufur kani Nakuru lit ndi kaka obila nego